kanyakla kod riwruoge mamoko nochako konya ne ji mamidhiero mar koth kod oula osenyi county no. Tend county no notudre kod riwruok mar Kenya Red Cross kod mamoko kendo chako chiwo chiemo kod konyo moko ne ji mamidhiero mag oula osechando. Midhiero makamano juko gwenge ma Kisumu Central, Wigwa, North Nyakach e kind mamoko. The county government of Kisumu, through the County Disaster Committee, which comprises of the state and non-state actors, today embark on a distribution drive across the county that will last 5 days. Besides the drive, free medical care and medication will be available to those rendered vulnerable by the recent floods. Food and non-food items worth 7 million shillings will benefit 1,000 plus households across the county as earlier indicated. Konywa matini wakao giro kamano. Makmana ni koro joma yuak mangeny, ji ohinjore mangeny. Nyarenda duong to ka puothe duong mapie na ora maduong mo malo to ponka. Koro katinga nyalo biro ma yawo wange no nyaka malo ma draja na chak get ma oko ket rundu matnot ndogo. Nyalo mi ywa pi ma dhi nam. Kech yugi yawo malo to pongo